Podno kawadhi nyime ni Gavanas mag Azimio oyuoro romo mar kuku maduong' mar Gavanas kod jatend piny William Ruto. Kata odoko ni ogai mar ODM Raila Odinga pod medo nyonore ni okoyango William Ruto kaka jatend piny. Mae timore tok jaod bura malang'ata Felix Odiwuor ne oriembi e bura mar jod bura mag ODM e kaunti ma Machakos odiochieng' manyoro. Kuom romo kod jatend piny William Ruto chieng' tich adek, Chris Owino nigi ler. Kata odoko ni ogai mar Azimio Raila Odinga osebedo kagoyo kore ni okoyango tend William Ruto, Gavanas mag riwruok mar Azimio oyuoro e romo mar kuku mar Gavanas kod jatend piny William Ruto e boma ma Naivasha. Moko kuom Gavanas mag Azimio mane oyuoro e romo makamano gin ngire Peter Anyang' Nyong'o mar Kisumu, Gladys Wanga mar Homa Bay, Abdul Swamad Sharif ma Mombasa e kind mamoko. Matimre ndalo achiel kende bang' josiasa mag Azimio kwedo jod bura chiko ma kaluo mane oromo kod jatend piny kar jot maduong' ma jatend piny buore Nairobi chieng' tich ariyo. Okang' makamano ne omiyo jaod bura malang'ata Felix Odiwuor ma bende ong'ere kaka Jalang'o odir oko e romo mar jo-Azimio chieng' tich ang'wen e gino mane giwacho ni en dhogo tend ODM. Ngire Peter Anyang' Nyong'o, achiel kuom josiasa mag Azimio mane okwedo romo mag jood bura kod jatend piny William Ruto, en achiel kuom Gavanas ma okawo kom manyime e romo ma Naivasha ma ochwe kom kod jatend piny William Ruto. Ka oloso e romo makamano, jatend piny Dr. William Ruto osingo ni piny owacho mamalo biro bedo ka chwalo pok mar omenda mag dongruok ne counties e wang' sa. We have undertaken to ensure that the transfer of revenue is timely, predictable and fully complied with by law. Ruto opuoyo dongruok ma sirikal mag gwenge osechwalo e kor gwenge duto ma pacho kae, gino ma omiyo nyaka sire lwedo. Romono bende oyuore kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua, jakom riwruok mar Gavanas Anne Waiguru, spika mar od bura mamalo Moses Wetangula e kind jotelo mamoko. Jatend piny kod jalup ne ojiwo Gavanas duto ma pacho kae mondo oti kanyakla kod piny owacho mamalo e chwalo dongruok ne jopiny. We are willing to work late into the night until we entrench devolution, make it work and create a seamless, workable relationship between the two levels of government for the benefit of the people of Kenya. Because the elections are behind us, we have a cardinal duty and responsibility to think together on how Kenya can be better. I want to urge you that we focus on changing the fortunes of the millions who stood in long queues for many hours to elect us. Ewi chenro machwalo tije mag sirikal mag counties ma piny owacho mamalo pod omako, Ruto oyango ni okenge maketo tim chenro makamano dhi nyime. I urge us all to continue working together collaboratively to ease the burden of the Kenyan, specifically to reduce the cost of living that is plaguing our people. I am here to emphasize the national government's full commitment to the success of devolution and intention to fulfill its constitutional mandate for this purpose. This commitment is inscribed in our pledge to the people of Kenya to complete the transfer of functions designated for devolution within a short period. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.